Kweth mokwongo mag jolweny mag Kenya, mano Kenya Defence Forces gikone owuok ayange pachoka kagidhie gwenge magoma mantiere piny ma Democratic Republic of Congo e chenro mar nyaywe kwe. Kwethno moting'o jolweny 903 dhi rakore kod kweth mobalo ma otisi kaka M23 ma osebedo kakedo kod piny owacho mar DRC kuom kinde maloyo higni 2. Lwenyno ma ahinya okwako gwenge ma Kivu osedaro ji maloyo milion 5 kendo kelo tho joma thoth e pinyno. Chenro mar tero jolweny ma KDF e piny Congo biro muonyo omenda maromo bilion 4.5 e budget piny owacho ma pachoka. Od bura mamalo nyocha opuodho safach jolweny ma Kenya nikech DRC en achiel kuom jokanyo riwruok mar pinje ma Afrika ma Ugwe. Kweth mar ariyo mag jolweny go biro wuok chieng' wuok tich mabiro. Tukiwa na wakuu wa jeshi kuja kuwapatia baraka zetu. Mkiondoka leo kuanza kazi ambao ni muhimu zaidi. Na nyinyi mtaenda pale kuhakikisha ya kwamba wale wengine ambao watakuja na ambao tuko nao hapo Eldoret watafuata, ndio tujiandae vilivyo tukiungana na majeshi yale mengine kutoka nchi ya Uganda, wanajeshi kutoka Burundi, wanajeshi kutoka Democratic Republic of Congo na wale wa Tanzania pia.